home, and even ask us to get them together for better and tunaweza to ensure that they sit in class, they don't miss classes. Jodak e tong' ma Turkana gi piny mar Uganda kod Sudan ma Milambo nolimo tong' ma Namanga e chenro mare yalo kwe ma ichwalo gi riwruog pinje Afrika ma ugwe EAC, kama ne giketo seyi e winjruok mar jiwo kwe. Okang' ma kama okaw mar thiro timbe mag kuo mag jamni ma osebedo katimore e gwenge mag Sudan ma Milambo, Uganda kod gwenge mag Turkana ma yudore e piny Kenya mosekelo thoe ne oganda modhuro. Chenro mar lalruok itimo kaka yo mar jiwo kwe kendo chiwo puonj ne jopiny mondo ong'e ber mar keto kwe kindgi. Tulikuja hapa watu Ramogi, Turkana, Topoza, tulikuja hapa kuongea maneno ya vita hii, namna kuleta vita hii, watu hawache kupigana. Sasa tumekubali watu ya Teker atawasha maneno ya kupigana, hata silaha mudugi atarudisha kwa government. So we are urging the Attica community, stop fighting for international boundaries. It's none of your business. The countries have the resources to do that. The countries love each other. The dispute you have is not your dispute. You only are supposed to live with your brothers the way the others are living. It's not only the Maasais. The people in Migago don't fight. Coexisting together and living together in peace and avoid the issue of conflicts and especially raiding each other's animals. That's the major problem. They raid. They go and raid, they go and steal each other's animals, and that's what causes counter raids and counter